Kisumu eni okil Tom Ojienda mabende osechung' laro kom senate e kaunti ma Kisumu ochako ayanga chenro moro mar siro joma wakeini kokalo e bwo chenro mare manoero ma Tom Ojienda Foundation. Wakeini e wards 35 e Kisumu County biro kawo tiegruok e wechego eko mag ohala. Ojienda owacho ni foundation nenoero biro tiyo kanyakla kod Women Enterprise Fund ne chwalo chenro mar romo kod wakeini go eko kendo puonjogi e wechego eko mag timo ohala. Korka kore MCA machon mogwel manoero Mikai Caroline Ogoto to jiwo wakeini mondo okaw tiegruok makamanoero mar konyogi kata konyogi giwegi e kinde mabiro. Kama indie kaka jotelogo eko ne loso. Mine ung'eyo kako sebedo donge ok wawacho ni osetimore marach but miyo ka onge gi kamo soyo ofuku donge weche te kidoko godhiambo to chiemo onge to jaduong' owuotho omanyo ogo kidi onyono ngware to chiemo dogo koge dongo ge kwe onge kendo gender based violence dhi malo donge to mine kogerore mogurore mochung' matek to wagero piny donge nyithindo manyiri gi mine masani orito mier donge nitiere grube moko machalo kaka Kenya Women mosewaro wi udi donge giwaro udi mamono dok e miechgi pare kiti kaka tini kidok dalau owete ubeduogi koro profesa omanyo mocheko iye kaka ng'amo ng'e chike dongu ng'e chike matiende ni chike osewuoyo gi jogi kendo ng'eyo kama nyalo gajou kendo kama nyalo ng'iyou oseloso motimo nade kama rach be obro chung'nu e kot donge koro wabiro kaka wuono ka wakowe kendo kwa tiege kendo kwa buge lo to umbe ubro buge lo udhi buge odwarang'o Senator tich ne nang'o Wado chako training. Wachako training, wado register women groups, 140 women groups in the 35 wards. Wado train women on how to secure the fund, on how to use the money, on how to get support on the work access women enterprise fund. Money to teach my team. Wado make sure ni kadu cha deko rumo to mone wards piera dek gabich gite biro bedo gi capacity mar kao pesa e Women Enterprise Fund. Ubo kanyiso ni Nyakach, for instance, Nyakach onge applicants onge ng'amo apply for fund nikech gikia to unjo Kisumu Central utimo baber kawuono ubiro kendo udwa miyo checks mabiro miyo utimo ohala nikech ang'e ni corona nohijo weye ka molok kuonde moko te don kamano koro ana medo majiwo ni wabro dhi mbele gi tich, wabro dhi mbele gi makoro Women Enterprise Fund mondo waneni wa mama obedo msingi mar biashara e county yoka ka imiyo mama kutimo biashara to the entire family chiemo don kamano to baba to mare donge koro mane kaka koro agomero kamano Madam Judith